Agoyo erokamano maduong' ahinya ne Nyasaye majanyalo motimo hono machaka nwang'o thuolo machielo mabende yudo tek e studio ni mar Lolwe TV mondo wawuonjre weche moko matin makelo ngima ne jok madwaro. An mawuoyo kodi gokinyi masani, nyinga en Pastor Bernard Otieno Wiso, an wuodo Kochia Makamenya. Nyasaye nowara kono kendo nomiya mich kowira kod mo mondo ayal injili mar warruok makelo ngima ne joma dwaro. Bende akawo thuolo ni makende ahinya mondo ago erokamano maduong' ne owadwa Sam Chola kod timne kamoting'o Niko Kelo gi Hans kod joma moko matiyo e studio ni kendo manobedo gi thuolo mar loso studio ni kendo jomoyie mondo injili oyal e piny ngima kokalo kuom paro magin go kod tich mar lwetegi. Nyasaye mabade dongo, Nyasaye mar hono mondo gwedhegi mang'eny. Bende kapok awacho gimoro gokinyi masani, tadwaro ni mondo ago erokamano ne oganda mamoko bende mosechung' koda e wachni kendo injili mosewuok e dhoga kendo maseyalo osekonyo piny ngima kendo jomoko ma osekawo thuologi mondo support injili ni. Chunya agombo ni mondo ago erokamano mathoth ahinya ne family mara mosechung' koda e wachni, Mama Mary Atieno ma ja oda gi nyithindo duto. Bende adwaro ni mondo ago erokamano ne owadwa Joseph Otieno Papa ma wuod Karachuonyo kuom gik mabeyo kendo gik malich misetimo nikech injili ni. Nyasaye mondo gwedhi jaduong' kama intie. Tom Odondi mawuok Ruiru, owadwa in bende erokamano kuom fea misechung'na e kinde duto. Wantiere kod Ruodh Ogai, Apollo wuod Bwana wuod Karachuonyo ma ogera kanyo, owadwa Nyasaye mondo gwedhi jaduong' kuom tich matek misetimo. Jayalo Pastor Dan Owade akobudho Beach Seme, Nyasaye mondo gwedhi ahinya. Jowadwa Godfrey Onyango Suicide Sign Dandora, Nyasaye mondo gwedhi ahinya kuom tich matek misetiyo nikech injili. Bende Okoth majaki Nyosi Dandora kanyo, be Nyasaye mondo gwedhi osechungi injili kuom kinde marabora. Tiere nyithi Nyasaye moko mosetiyo ahinya kamoting'o Daudi, Joshua kod wuod Obilo ma Asiala Kaduol. Nyithi Nyasaye mondo gwedhi ahinya kuom tich matek musetimo. Owadwa Andrew Okelo ma Joska, Nyasaye mondo gwedhi kama intiere kuom gik moko te misewacho, kuom gik moko te misetimo nikech injili. Bishop marwa Bishop Julius Otieno wuod Odondi ma wuod Game en bende kama entie, Nyasaye mondo ting'e malo. Wiye ok nyal wil to Gedan Oyiete ma wuod Seme Miranga, sani to entiere Kabiria ka kotiyo tich Nyasaye. Owadwa erokamano ahinya wuod Oyiete kama intie, Nyasaye mondo gwedhi ahinya. Kapok awacho moko mang'eny mang'eyo ni Nyasaye okete chunya gokinyi sani, tadwaro ni kama intiere mondo igoye chongi kama inenae mondo walam Jehova Nyasaye mondo apuonji weche moko matin ma Nyasaye okete chunya gokinyi masani. Kendo kama intiere gaga chongi mondo walam Nyasaye. Wuonwa kendo Nyasachwa man kod teko, Nyasaye man kod nyalo, Ruoth mar ruodhi, Nyasaye mar nyiseche. Jaduong' mar ndalo wagoni erokamano gokinyi, aseneno gi wang'a ng'wono maduong' misetimo. Aneno herani mosiko kendo mochwere, i Nyasaye mok nyal pim kod moro, chungi wiloyo pile. Aneni kaka itimo gik madongo, isemako badwa, iselochonwa, isechung' kodwa weche matek ma jasigu osekelo, to moloyo duto te iseikonwa kendo isesingonwa ngima ma nyaka chieng' ka watiyo kare. Omiyo wabiro e nyimi gokinyi mondo wati kare ya Nyasaye. Jal manena sani kendo winjo wache ni Ruodha kama entiere mondo igwedhe. Wiya ok nyal wil gi nyathi miluongo ni Vera kama entiere gi min gi Lilian katuo. Aketogi e lweti Nyasaye, in minyalo mako nigi yembe mafuto matek. Ng'wononi mondo umgi e weche duto. Nyasache polo kod piny ka piny chalo, jasigu odagi ni injili ok yal. Kata kamano iseloso thuoloni mondo wayale kokalo kuom TV masani. Wuoro ma jahera Uganda duto mochung' ka winjo wachni, igwedhe gi yore duto te. Obed wach mane kata ma ok wawacho, Nyasachwa iwumgi kendo itelnegi yore duto. Ok wachuno to wasayo e nying Yesu Kristo ma jawarwa. Amen. Ibe chunya nyisa ni kama intiere goni amen. Adwa somo wach mondiki
mantiere kitabu mar Johana 3 matindo 17. Ndiko lero niya, Nyasaye ne okoro wuowi ni obi e piny mondo ong'adne piny bura, to no ore ni mondo onwang' warruok kuome. Ng'at moyie kuom wuowi onge bura, to ng'ama ok oyie kuome to bura oseloyo, nikech ok oyie kuom wuowi ma miderma mar Nyasaye. Bende adwa link chikra e vas 36 mawacho ni ng'at moyie kuom wuowi nigi ngima manyaka chieng', to ng'at ma ok owinjo wuowi to ok nono ngima nongang', to mirimb Nyasaye osiko kuome. Jowadwa manena gokinyi, mana kaka asewachoni ni an nyinga Pastor Bernard Otieno. Ayalo wach Nyasaye e kanisa mar Foundation of Eternal Life Church Dandora ka. Nyasaye oseketa kanyo kuom kinde marabora, kendo aseyalo wachni kaseneno gik madongo honni gi ranyisi moseluwo bang' wachni. Be momiyo mor kaneno kata duoko ma nyithi Nyasaye maselamonegi kendo mosewinjo wachni ka gigoyo sime kendo giko jayalo, aseneno ma kod macha. Nyasaye mondo ogwedhgi giduto te. Thuon wach madwa wuoye gokinyi masani modwa pogo kodi en wach mawacho ni menyo. Menyo. Achiel kuom weche madongo mane Yesu omeyonwa en ni ng'ato mondo meny eka mondo yudi. Kendo ntiere moko manotene godo kaka dwar mondo yudi, duong' mondo yawni, bendo kwa mondo miyi. To mago pod ok adwa wuoye. Adwa wuoyo mane wach achiel kende miluongo ni menyo. Kaluwore kod wach masomo, ndiko okona ni wuowi ne ok obiro mondo ng'adne piny bura, to nobiro mondo omany oganda molal, mondo omigi warruok makelo ngima. Kendo ng'at moyie kuom wuoyi ma wayalo wachne sani ma en Yesu ja Nazareth osip Lazaro, ni to jalno bedo kod ngima mosiko manyaka chieng'. To jal modagi to ndiko nojiwona ni en to bura oseloye, kendo mirimb Nyasaye nitiere kuome. Kiwuoyo kuom menyo tang'eyo ni kata in minena sani okinyo piny oru godo ni chunyi koni mondo iwuogi mondo idhi meny. Kendo kata ka in e dala kucho to chunyi wachoni ni mondo iwuogi kikawo kweru gokinyi masani mondo idhi godo e puodho idhi pur. Lengo mari en ni idwaro ni mondo idhi meny mondo chieng' moro kochopo to iyudie gimoro mowuok kuom luchi manyo imanyo. An beda gwe tik ni mano en wach mar adiera, kendo Nyasaye mondo ogwedhi kiikori mondo iwuogi idhi meny. To kata ka in e kar tiji, kata ibed japuonj, kata ibed injinia maduong', kata ibed itiyo tij miindi, kata ibed itiyo ofis machala nade, kata in kanye, okinyi masani pachi koni ni mondo iwuogi idhi mondo imeny. Adwa balamo ni mondo kata kiwuok mondo idhi meny, to idhi yud gik malong'o manyalo konyi kod nyithindi kod odi. Chunya ng'isa ni menyo en gima duong', kendo oganda osemanyo gik mopogore opogore makonyogi. To mago mana gik mag pinyni ma samoro kata kimanyo to nyalo rumo. Kawuono to we awuoye kodi kuom gige polo kod gige chuny ma dhano osemanyo. Aseneno mama moro ma wach moro osechando dhood chunyi, kendo kata sama inena eni wach moro chandi, isemanyo wach moro to pok otimoreni maber. Kendo kata ka in ka tipenjo, to jok mamenyogi gito gimenyo nade ma giyud gik moko ma gidwaro. In bende chunyi dwani mondo tho nikech isemanyo ndi. Kendo aneni kata ka nyathi midwaro mama tisemanyo nyathino bende ndi. Chunyi wachoni niya, ang'o momiyo jomoko nyalo nyuolo nyithindo ma witie pipa maguogi cham, to an tasedwaro nyathi igni marabora taseyanono gi bada kendo pok ayudo. Dipo nono ni an ema pok amanyo malong'o koso ang'o marach. Wachni osetimore kata mane udi kama ji odake, ma mama osefwenyo ni kamoro chunyi ong'adone ni samoro kata gimotime ot ka ok long'o, osewuok modhi oko e pap mandowa okethore. To lengo mar wuok oko e ode en ni odwaro mondo bede gi nyathi mondo en bende oting' oluongie ni wuon ng'ane kata min ng'ane. Iwinjo, wachni osekelo gorruok kata e ot, kendo chwanyruok osebetie ma kwe osekethore nikech jal minyalo or e ot ka pok oyudore. Higni dhi 20 to nyathini pok oyudore. Ok in ema wachni okwongo kuomi. Wachni notimore ne kata joma moko, kendo kinyalo paro story mar Ana, en bende noneno weche moko matek machal kod manyo. To en nowuok mochomo hekalu maka Jehova, kendo nowuoyo gi Jehova Nyasaye. Noko Ruoth, an bende kimiya
miya nyathi mating' e lweta ka, tawacho ni Karamo kendo asingo ni nyathino ok nobed mara, naduoke e odi. Iwinjo? To in jaduong' tang'o mathagi? Donge ineno kaka weche te misetimo ok osedhiri maber? Isemanyo gik moko duto momiyo igoye wach marach michomo nyaka ka juoga, miparo juoga ema nyalo konyi. Ma nyithindo mamoko monyuol e bath dalau kanyo osebedo ni marach, mobedo mawang'o iyi. Ma nyithindo chunyi osekoni ni mondo itiegi kendo inegigi nikech mondo uromru. Ok ine gima koro ngima konyi godo e pinyni. Kendo ber ma nyithindo mamoko goeko mag jigo konyi godo bende ok ine. Isebedo kod paro marach ma chunyi oseng'adoni kata ni koro ngima onge gima konyigo nikech onge ber miyudo e ngima. Awacho ni Karamo ni ok in ema wach aina ni okuongoni. Parie ng'ato miluongo ni Abraham. En bende chunye nowalo ne chieng' moro kod jodongo wetege ni kod nyithindo. Chunye nogombo kendo nodwaro, kata kamano nokriyo kinde maber maka Jehova nosiko kolamo Nyasaye kendo nokone ruoth ni winjo ka long'oni to anayudi, to be ka ok long'oni ni mano biro timrena to aonge kod wach. Nyasaye maduoko lamo kendo dwoko menyo mag ji nokone ni ka sa oromo tibiro neno hono maduong' mabiro timo e dalani. Iwinjo wadwa? Samoro in e boma ka isemanyo tich higni marabora, oganda manyoa bang'i gin kod pepas moko mayom yom, to pepa ma in godo duong' kendo tegno, in gi digri kata 3 kata 4, sama in gi PhD, to gima dhieri ang'o miyo tich to pok iyudo? Jomoko mogik mane Kasaboro kuondegi osedongo tije madongo, riembo gechegi, iti dong' ka in kanyo ka giminyalo timo onge. Kawuono gokinyi kaminenae akelo jal manyalo kelo duoko gimisemanyo no, jorieko misedhi irgi, jodongo mag piny misewuoyogo, ok oseng'ado riekni malong'o mogo kodi e loch maka Jehova. To jal manyalo miyi loch, jal mochung' kod duoko, jal manyalo chiwo ni gimidwaro, onyalo miyi gimisemanyo. Isemanye gi kinda makata ka pesa isetiyogo, isewuotho dhi tisedi kokoni niya ni ng'ato moro ni yo kono manyalo kelo ngima. Nawinjo ndalo moro ka ji odhi nyaka Loliondo ka gidhi manyo ngima mondo thiedhnegi ukimi, tawacho joma nodhi kuondego te duoko nogwenyore ni ok ginwang'o gima long'o mane gidhi dwaro. Oganda mochung' gi injili, oganda manochung' ni wan to wadwa dwaro ngima kuom Jehova Nyasaye, gin kawuono gichung' e lela, to oganda nowacho niya nyoche ne wan positive, kawuono wan negative. Nikech ang'o? Jehova ma wuon chang mane wamanyo chang kuome ochung'o kodwa, otimonwa ono. Jehova no to ber, Jehova no to timo. Onyalo amalo dala jomoko manyo osekethore, manyo many riekni minyalo chungi godo malo ma ok oyudi. Akoni Karamo sani, jal manyalo duoko dwaro mag ji, jal manyalo duoko menyo mag ji, jal manyalo duoko gik malong'o e dala kod ngima maka jomoko, iluonge ni Yesu ma Ja-Nazareth. Ndiko lerona ni joma nodware noyudo ngima musiko manyaka chieng', to joma ne ok odware to bura oseloyo. Kawuono kaminena e sani gokinyi, ok dagombi mondo bura oloyi, to dagombi mondo ilo bura. To bura ok nyal loyo kod mwandu ma in go, bura ok nyal loyo kod somo ma in go, bura bende ok nyal loyo kod teko ma in go. Bura iloyo kod jal mabolore e nyim Jehova. Ok ang'eyo gima chandi, to iti ng'eyo wachno. Samoro isedhi osiptal ma pesa orumo kuro te, midong' kod badi, tuo kore kotamore, ok iseloyo, ok isenwang'o chang. Awacho ni Karamo gokinyi sani, chang ok oyudi kuom daktari. Daktari biro thiedho, to jal machango en Jehova Nyasaye. Mane miyo jal modware to yudo ngima, to ok gima ringruok kende, obedo kod geno mar dhi e dala mosiko manyaka chieng'. Kaminena we mondo awachni, to en ang'o madimiyi mor kiyudo ngima, kiyudo pinyni duto, mwandu te mane pinyni obedo mari, ji obedo mopaki ki ng'ama lich,
to polo moyalo wachne to bai pandi bede gimoro machalo nade. Awacho ni karamo chutho ni wamany gige polo wawere kod weche mag thurwa ka kawuono gi nitie to kiny gi onge. Chieng' moro Yesu wacho ni kare maluma luma ibiro yudo ni Nyasaye ohero nomiye kendo rwake lewni makata od Solomon ne ok nyal yudi. Koro penjo niya, kawuono entiere to kiny to onge, to in dhano donge Nyasaye oheri gi hera mane malo chutho? Kendo wacho ni koramo chutho ni jal momanye to miyo geno mar bede dala musiko manyaka chieng'. Koro ere gima onego wamany? Awacho ni karamo sani wamany ngima mayudo kuom Jehova, wamany ngima mayudo kuom Yesu ma Nazareth, wamany ngima maroba ka Jehova telo ne ng'ato to wacho kod chunye ni an bende wara, an jaricho, to nying Jehova yudo duong' kuomi, kobedo kod geno mar dhi e dala mosiko manyaka chieng'. We mondo asomi kitabu mar Johana nogo 6 matin bere 4 mawacho niya, omiyo kane ji oneno ni Yesu onge kanyo kendo jopuonjre ne bende onge, ne giidho yiedhigo mi gidhi Kapernaum manyo Yesu. Iwinjo, e dho nam kanyo Yesu yale kendo konegi weche moko malong'o, to chako medo kotimo ono moganda oyudo chiemo mathoth mochamo. Ji obedo kod mor. Dhano dhi dala kawacho ni jal moro waromogo mowacho ni wuod Nyasaye, to waneno adiera ni en wuod Nyasaye. Ochiwo jaka chiemo noganda modhuro madirom 5,000 kata 4,000 ma ji ochiemo moyieng' te. Tiwinjo, jopuonjre noidho yibro dhi loka, to en odong' kanyo. Ochako wuoyo kodgi e weche moko, to sama no jogo nobedo kod paro. Jal manya chiwo chiemo mar ringruok en mana Yesu kende. Gichako manye, ging'iyo dho nam ok giyude. Gima ne miyo gimanye ne en chiemo manyo Yesu omiyogi. Jomoko noluoro ka ok oluwo nam, ne giluoro kawo thuologi mondo gimany Yesu ma Nazareth, mana ni mondo gidwang'ie chiemo. To kata kamano bende kona ni e iye kanyo ne nitie jomoko ma kata ne gimanyo chiemo kuom Yesu, to ne gimanyo chiemo mar chuny makelo ngima ne ng'at moyie kokalo kuom puonj ma Yesu puonjogi e dho nam ka. Koro grube ariyogi, jal mamanyo ngima kuom Yesu gi jal mamanyo chiemo kuom Yesu, jogi te gidhi, to gima lich e wachni ni gidhi manyo Yesu gi te. Ahero koro gichopo Kapernaum. Apenji kata in kama intie, kiwuok gokinyi, be ineno ka chunyi nyisi ni kuongo imanyie Yesu ma jachang, ma jawar, ma jagweth, ma jachiwo? Koro eka imanyie meki. Ka watimo magi duto, to Jehova no ene mosingonwa. Ka watimo magi duto, Jehova ne monyisowa ni dhiuru e piny duto uland wach jok moyie, to ng'ama okawe nobede kod geno madhi e dala mosiko manyaka chieng'. Miya penji kama intie, in ang'o mimanyo gokinyi sani? Ang'o ma kichiewo to chando dhod chunyi? Wach mwayalo ni itikete kure? Injili meke Jehova magonyo miere, magonyo kijende kod nyiri. Injili mwayalo meke Jehova ma ng'at moyude to yudo ngimani. Itikete kure? Akwayi kama intie, kata bedo ni tek machal nade, kata bedo ni pok obedo maber, to manyie Yesu ma Nazareth. Sama ne pok wamanye, kane biro timo timbwa mag piny, to ndiko leronwa ni gima nokele ne ok obiro mondo ng'adnwa bura ni wan joma richo mondo wadhi e mach, to nobiro mondo manywa wan jok moselal. Nobiro mondo many oganda manyose lal. Omiyo noyalo wach mar ngima ma piny nobedo mamono kode. No jopiny nomake, eka piny notweye, eka piny nonege, piny nong'udho kuome olawo, piny nosiye, piny nojare, eka piny nonyume e piny jomotho. To wuoro Yesu ma Nazareth bang' ndalo 3 jawar ochiew, owacho ni ok nyalre. Injili ok nyal twe, injili ni kod loch. Noloyo tho ayanga ka ji neno. Askia jolando weche moko manono ma ok adiera, to polo bedo janeno ni Ruoth oloyo ayanga ka ji neno. Onge jal manyalo loyo, onge jal manyalo loyo mak mana Yesu kende.
ene moseloyo ngima marwa kaka nyithindo ma ok nyogeno kuom gik malong'o, to Yesu biro kod gik malong'o, kendo en ema en kod teko mar loyo duto kuom duto. Jasigu konene ma Satan to goyo sarut, ok ne ng'ato, gigo sarut ne Yesu ma Ja-Nazareth. Jasigu nochome nyaka e piny gode kama entie kolame riyo kod kech. Jasigu noloye lela, oringo ka wiye okuot, ndiko lere msalaba kama nokete. Bang' kisegone siboi, kisenege, nowacho ni msalaba kanyo nomaye joloch, nomaye joteko, gik malong'o mane gin go nosembogi e nyime, koterogi kendo miyogi wichkuot malong'o. Ka ji neno e lela, dalau ma ji osenyiero, ma osemanye weche ma ok adiera, manyeuru kawuono. Yesu manyalo agi dala malo, iwinjo wadwa, kata inchiliel, dhogi omokichaki onge, isemanyo kuonde mamoko. Kawuono manye Yesu ma Ja-Nazareth, ibed nyathi kich ma ok nyal gimoro, ma piny osedong'o go, ma piny ojwang'o ji wuoyo kuome. Dhano oseka wacho weche mok adiera, koth go e laro ka ji to nie udi, dhano chiemo to dong' ka en oka kochak onge. Ji wacho weche moko madongo kuom minegi gi wuonegi, to mbaka machal kama ok onyal goyo nikech en kare kende. Iwinjo kawuono Ja-Nazareth ma kimanyo to nyalo chung'o kodi, Ja-Nazareth ma kimanyo to nyalo mako badi, kata skul fee motamore, japuonj dhiro toki e sikul, koriembni mondo idogi. Ineno kata penjo oseikore, ja form 4 to penjo oikore machiegni, tidhi marundi oko mi mariembi e dho gate manyiso askari ni kik odonj ka ok obiro gi slip. Awacho kama, Yesu e wuon slip, onyalo chulo nyaka pesa e bank mochako okelni slip e skul michak isomi e yor hono. Awacho ni niya, kata isenindo kech ndalo 3-4 ma in gi wik ok inyal, kawuono manye Yesu ma wuon chiemo mosepidho nyaka oganda ma ok nyal, en ema onyalo pidhi sani, ok ng'ato, to mak mana Yesu ma Ja-Nazareth. Kata isewuotho duk ma dhano osemiyi nying mane ok onyuoligo, giluonge ni chokora, to ne ok owinjo kichokora. Nikech ang'o? Iwuotho duk kilil, imuodo nyaka gam. Kawuono Yesu ma Ja-Nazareth moyalo wachne nyalo goli e chuodho kanyo maketi ayange lela, ma injili moyalo ni timni ono. Aseneno gik madongo ma Yesu otimo, aselamo n'oganda mathoth kuom weche matek mamakogi e miere, nyaka kuonde mag tije, nyaka e sikunde te, nyaka e biashara magitimo. Jomoko dhi ka ukamba ni ka gidhi manyo yedhe madongo biro keti e dukni, kagiparo biro kelo negi kastama. Awacho ni niya, itimo nono. Iwinjo yath maduong' ma en manyasi maduong' mikete biashara, iluongo ni Yesu Ja-Nazareth. Iwinjo ka in kode tiyudo duto kuom duto. Awuoro nying Yesu Ja-Nazareth, aluoro Yesu ratego, aluoro Yesu bade dongo, aluoro Yesu jahono. En ema onyalo chung' gi ng'ato, obed ni en osiptal konindo piny, kokimi orido ni ok nyalre, jal manyalo gonyo ng'atno kanyo iluongo ni Yesu ma Ja-Nazareth. Chieng' moro e dala gi Lazaro, okone Maritha niya, donge nawachoni ni kiyie tibiro neno gik madongo. Mano emomiyo abiro ka, nikech an e ngima, an e yo, an e adiera, bende an e chier. Nopenjo to ukete kanye. Sama nodonjo kama noseike dala 4, ka dhano wacho ni koro dung' nyaka kudni te nogo sarut ni ka Yesu ema wuoyo to wabiro winje, ka Yesu ema omanyo Lazaro e bur ka, wabiro weye mondo odogi kongima. Kawuono awacho ni niya, kata giseng'ado keti, kata piny osejwang'i, kata ji osenyieri, oganda osewacho ni niya, iwinjo mama, ibe na dhako, ang'o mondo inyuolo nyathini mondo ibe ni or? Ang'o miyo magwa gi michando? Wachne nyalo miyo chunyi bedo malit, kendo kibedo kare kendi tipenjori, Ruoth ando natim ang'o? Adwa nawachi ni sani dwar Yesu Ja-Nazareth, minimanyie Yesu ma wuon nyithindo, minimanyie Yesu ma wuon dala, minimanyie Yesu ma wuon ngima, minimanyie Yesu
makelo gik ma onge to betie, gik mane ji osewacho kuomi te, leke mane osenyiero te, oganda mane osegoni siboi te, chieng' moro achiel ka Yesu ogolo oda, tiwinjo jogo tibiro go chonge piny nyimi ka kwayi ng'wono kaka ne gitimo na Ayubu. Sama na Ayubu odagi ni injili ok owil, obiro manyo injili nyaka kar tho, notamore kada ji wuoyo machal nade to ok nowil injili manoyudo manoware. Notimo gik madongo e nyim Nyasaye. Nyasaye nochako pare mokone ni winjo, an e Nyasaye mar ogendini, an ka wuoyo to gama pinga onge. Mane Nyasaye makelo ni gokinyi ma nyaka wasigu te goyo negi sarut. Musa nomanyo Nyasaye no, odagi ni ok onyalo wilo. Kata Farao kelo ajuokene madongo, eto wacho ne biro wuotho gi Nyasaye maratego. Nyasaye no noting'e malo, noromo odiechieng' ma nyaka Farao koro lando. Farao wacho, dhiuru mondo ulam Nyasachuno, to an bende mondo ulamna. Omiyo awacho sani, kata oganda mosewuoyo kuomigo te, nikech ok inyal, gino ka rento tami chulo, noriembi e od cha, machielo ni bende kidhi riembie, giwacho ni ito mano emowinjore kodi, nikech ionge gi tich ma steady minyalo yudo e income. Yes, ewuon income. Ionge kod somo malong'o manyalo miyo apply tijno. Yes, ewuon somo en kod loch e lwete. Kawuono ka an ka tadwa lamo gi ng'ato, kama intiere no adwa lame kodi. Kama intiere no e wach matek miparo ni ok nyalre no, wadwa lame Nyasaye. Ruodhwa nosewachonwa ni en to ka wamanye to biro chung' kodwa e wach matek machalo nade. Andrew kelo mosiepna, awacho ni karamo pok okethore maditam Nyasaye manyi. Obiro manyi kobiro loyo pinyni kod bura. Enolo wacho ni matekno kendo nokel ngima e dalani kendo e odi. Wuodo yiete ken Kabiria alando gi duol maduong', Nyasaye biro chung' kodi. Oganda maselamo negi te, masedhi e mier kod utegi, oganda mosemanya kod sime, Nyasaye mondo ogwedhu ahinya. Pod abiro siko kalamonu mondo Nyasaye oting'u malo e yore duto. Gima tame timo onge. Go chongi piny kamiwinje kendo kaminenae. Akia ka chandruok ma in go, to in iwuon tineno chandruogno. Onyalo yalo gida pok awuoyo, kendo jadwaro nyalo koni ni kade lamo na chung'i e nyimi. To kawuono ka wan ka Ja-Nazareth oloyo duto kuom duto. Onge gima tame, nikech kuom iye duto nyalore. Gima tame onge. Go chongi piny mondo walam. Wuonwa kendo Nyasachwa, agoyo ni erokamano gokinyi. Iwacho ni mondo wamanyi, mondo wadwang' gik malong'o. Chunya ogeni, kendo mama nigi jaduong' ni ogeni. Negisebayo wang'ayo, to bang'e winjo wachni monego manyi, giduogo iri Nyasaye. In iwuon ngima, in iwuon chang, in iwuon gik moko te, iwuon tich, iwuon nyithindo, iwuon hono, kendo iwuon gweth nyithindegi. Hone gik ma onge mondo bedi. Nyingi onwang' loch ewi gimoro amora. Kitimo tanagoni erokamano. Alamo ka yie e nying Yesu ma Jawarwa. Amen. Ibende wachne amen. Mana kaka wacho sama chako, nyinga Pastor Bernard Otieno Wuod Wiso, enda antiere Dandora Foundation of Eternal Life Church. Nyasaye mondo gwedhi. Namba na ero nitiere kanyo, go mondo winjre weche moko. Nyasaye bra tego no mondo umi kibiro, kendo biro ngisi direction kama wantiere phase 5, bi mondo walame Nyasaye. Nyasaye mondo gwedhi ahinya, Nyasaye mondo umi, Nyasaye mondo riti. Erokamano ahinya, Nyasaye bra tego no mondo beje ka kori. Amen.